Ok ayie gi wachno. Ok ayie gi wachno jodalawa. Ng'aw monyombo. Chala ng'ama okawre to nyumore anyume bugo. Molal. Idwaro kete bugo joma poko nyombo. Molal kikutem. Jodalawa kikutem matho. Anan wuod dhako. Winjo magwa kata jok maneno video makawuono. Ma en host Marunya Siaya from Siaya 254. Kapok i-subscribe to wako ni mondi subscribe kendi wenwa comment. Wane section machielo mar rito odi episodes kendo kawuono akelo nuwelo ariyo very important gentlemen. To nyicha senyiso kaka pile Luo is not a tribe, Luo is a lifestyle. Koro warwako ujo Luo te, Luo by call, Luo by birth, Luo by nature, Luo by anything. By force. Welcome. Sani medo nyaka by force. Ti Luo moko magin by force. Yes. Goro topic mwadaro wuoye kapoka introduce topic to ang na mi welo thuolo mondo gi introduce themselves kwa chako gi koni. An iluonga ni Lawrence, Dinasi Lawrence from Asumbi TV. To an giluonga ni Jakopondo. Eruru kamano. From Asumbi TV. But they were kama wantiere ni wanajua Asumbi TV to kendo wantiere Siaya TV kwani bewa support our sister. Siaya 254. Hey. Siaya 254 we will. Ngeni TV. Nyalo misled. Yes. Okay. Koro topic mana dwaro ni mondo wawuoye kawuono momiyo akelo uwe studio wani en niya dhako en asset koso en liability. Koro atwaro ni mondo explain ni ji ni asset gi liability en ang'o. Koro asset anya wacho ni mwandu ma in godo. Mwandu asset. Koro dhako kika dhako iket ot ikendo en mwandu en gima konyi. To liability to en take away gima golo kuomi. Koro mwandu to en makonyi mabiro konyi. Liability en magolo kuomi madhi oko. Kata nyalo wacho ni dhier kata thagruok. Koro dhako en mwandu koso dhako en sagruok. Nikech nitiere statements moko ma ji wacho ga niya jadhako ruoth. Koro kionge dhako to in msumba. Dichuo ber man gi dhako. Dichuo ber konyombo. Dhako ber man gi chuore. Ineno gik matimore go kamano endo. Anya wacho ni dhako en mwandu. Dhako en asset. Nikech neno seche ma ng'ato pod en kijana. En tiere ng'ato achiel kende. Koro en wich achiel. Seche modhi okendo ng'ato biro dak godo e ot. Biro konye ng'ado rieko. Koro kanyo dhako en mwandu. Muma be wacho ni ng'ama oyudo dhako oyudo gima ber. If finds a wife finds a good thing and gets her from the something less than. Mana kake wache na. Kamano. Koro dhako en mwandu. Ka unji ariyo uriwo wiu kendo uparo kendo utiyo kanyakla. Two is better than one. Mano point mokwongo. Point moko pod biro. Jodalawa joneno kendo jowinjo. An kaka nene. Ng'ama yudo dhako mano ng'at mobire ma nyaka chieng, bire mok konyre. Nade. Ichalo ng'amo kawa gigi ni to lute cho. Kichako sere. Pesa te assets te mani se kawi kano. Ipuko kuomi. Mana nikech sere, mana nikech idwa ni mondi more. Ikawe idhi nyuome. Dhok monegi konyiri godo te ikawe ipuko kore gi nyako. Ikawe dak kode. Oli gi koko. Kuyo kibere godo. Msara donjo to wuok. Akine na mune no kuom. Bere mane mune no kuom. Ape inji. Mano seche moko ngini ji opogore. Nitiere moko ma samoro ni kamano. But nitiere mako biro. Teno gik mwacho gote. Embo nyako nyitimo. Msara koro medore. Jaro medore. Koro gimdabo. Mwandu medore. Tia winjo gi wacho ni mar dhako en mar dhako. To mara kaka dichuo en marwa. Iwinjo. Kono timore kamano. Ka ng'ato odhi ofwenyo ni nigi mentality ne ni en thagruok emobiro ngimani. Kanya miyude ka ng'ato
obro pando ni gik mang'eny Yeah. kata weche pesa go kubishia kode Oko bonyisi. yoko binyisi will obro ndiko mana nying mamagi kata nying nyithinde to ndiko nyinge nikech ineno ni en ang'oni en chandruok. Ok ayie gi wachno. Okiye gi wach. Ok ayie gi wachno jodalawa. Ng'awa monyombo. Chala ng'ama okawre to nyumore anyume bugo. Molal. Idwaro kete pogo joma poko jombo te. Molal kikutem. Jodalawa kikutem. Matho. Anan wuod dhako. Anan wuod dhako. Kendo an nyamin. An wadgi nyiri. Koro being ni mano is one of the things mamiyo nyisa niya. Ng'a nyako en flower. Iyudo ka gik mang'eny kata kama dhako dake, ot ma dhako dake gi ot ma dichuo dake kende. Kidonjo dhot ni tibiro neno pogruok. Yeah. Mata die. Makare wacho ni gini chalo komo. Kikomo tikayo. Kikomo hera tibiro ka hera. Yeah. Kikomo understanding tibiro ka understanding. Kikomo investigate gini kata gik ma umedo matin go. To kaka githono to moro chako wuok kendo. To koro nitie tinde wach moro ni gimoro amora kotimore kor gi dhako to dichuo mikuongo gochne ni busa ng'e ni gine gima kama otimore kor gi nyang'ane teme kaka ichopo. Dong nyaka ibed informed. Yeah, do you know Ok en aina informing nitie gimidwaro. Ok en aina informing nitie gimidwaro. Oking'e gima midwaro gimoro nikech jogi ong'eyo niya nomigi maber omi mwandu. Koro ing'e ni kosemii gimoro to expectation nyaka bed kanye malo. Omiya gima ber. Omii gima ber. An to koro ok aber. An ema omiya gima ber. An ok aber. Yes. Omii gima ber. Koro mana ka in ng'at moseginene iluongo nang'o kama chuo pogore mon bo pogore. Ineno dhako manyalo bedo dhier kuomi, onya bedo mwandu kuom ng'at machielo. To dhako manya bedo mwandu kuomi nyalo bedo dhier kuom ng'at machielo. Koro gima important en yudo the right one for you. to ng'ato ka ng'ato nigi the right one mare. Ng'ato ka ng'ato nigi ng'etne. Kido ng'eti maparo Unless mi ng'etni mama kinogolo, mama notoka tin. But kongima to ng'ato ka ng'ato nigi ng'etne. Mano 100% true. Wase convince koso podi. Tina iya shingo upande. Neno apenji sari podi ni single longe. Malich. Kopo ne mane gima. Ok ni podi. Poda biro bedo. In single malich podi po bedo. Poda biro bedo single. Apenji. Bise paro ni ntiere kama ng'ama miyo nya compliment go. Gimoro mo nyake ne gimani manyake ti better person molo kaka. Molo kaka insani. Daka seneno. Tieto nitiere. Daka seneno. Nitiere. Nitie. Nyaka beni nitiere. Nikech seche mume wacho niya achiel kimedo achiel ariyo wija ariyo kobet piny gima biro wuok kanyo pogore gi mar ng'ato achiel. Let us kata nyase ka ni chwecho ni chwe dhano gi piny wacho ni let us make money in our own image. Koro en jibiro together. To iparo niya kama gite timore mondo ibed gi kwe, peace of mind. Anyalo chiemo. Nyithindo ti anyalo adopt. Tich anyalo timo. Ako machaka manyo tedo anyalo tedo. Ako machaka manyo ne dhako. Kata ndo kanyo to yie ko. Oya chiemo. Mami anasewacho ni gima tinde chuo tedo moloyo kata muone ne. En wach marach. Bedo gi dhako en mathagruok. Ionge gi kwe en koko manyaka. But companionship koro nitie. Mano kende gima koro anyalo loyi godo gi bura. Bise winjo ni ng'at muriwo go par ng'eni nyithindo iwacho ni inyalo adopt to inyalo timo gigi go te in gi pesa and everything. Pesa ni ok bi kelo ni companionship ma ng'atni seche ma un kode machiegni unyalo riwo paro duogo chunyi onya penji ni how was your day iriyo nade gik machalo kama kao sani be pare ini ni ng'amo so wange bro jania professor Swan so no yudi gidia koro mano dong wach mara gigi no tinde ng'ieo Wachina. Gigi
Gige tende ng'ieo. Kati gik moko bera te. Kila kitu iko in place. Kana chiro miwacho no. Chiro no deo nge. Deo matadie. Nikech nitie. Kech kana jomoko ben kanyo moko Nitiere deficit moro mantie. Koro nikech pod in ng'ama young, ma pod wang'eyo ni pod nigi plan mbele to pod jok ong'eyo. Aparo ni ng'ama dhako en ng'ama important. Sani ng'eni kidhi kiwuok kodi cha, to kidok. Kata ka niweyo kikombe wi mesa, to kanye mibiro yude. Seche moko kuonde miwuothe nitiere ji miromo godo mopogore opogore gi Kisran mag oko, kumitiye, kuonde midhi and everything. Kiduogo gi Kisran no, inyalo yudo ng'ate ot munyalo timoru nade? Munyalo riwo godo paro. Makoro kiny idoka kore bel. Lakini ng'eni ka in kendi, idhi gi stress gigo, inindo kodgi, kiny chaki chiewo, kata chieng' miol gi tedo. Tedo ok dited kendi pile nyaka chieng' nyake watek. Gamne udhako chadwa nyuomo. Gamne udhako chadwa nyuomo. Nikech, don't point nitiere kanyo. Point understand. Point understand. Koro donjo ni. Sawa. Haya. Koro aparo ni koro wind up. Wase agree to disagree. Koro kata an be aparo ni dhako en asset. Wuoma. Ng'at maneno ni dhako en asset en ng'at moyudo the wrong person. Ma ok gi compliment godo. Lakini kiyudo ng'etni maber, dhako nyalo miyo ng'ama dichuo odhi mabor. Kati winjo ka jiwacho ni behind every successful man is a woman. Nikech sana unu dwaro ga a lot get supportive. Supportive medical. Ng'ama dichuo en ng'ama dwaro a lot of support. Both emotionally, gi ng'at majiwe. Ing'eyo ni idea subet kago mang'eny. Nyalo bira from somewhere gi idea moro ma crazy. But ing'eni ka in a very supportive woman, to bro nyisi both sides. Kasi dhi titimore nadi way. To be koken supportive, to nyalo kata kill your dream. But ka en ng'ama supportive, ten ng'ama koro geriano mi bedo a better person. But the most important thing en yudo the right one for you. Mana kaka nawacho ni mageri nyalo miyo ng'ani bet madhier. To in be mamigeri nyalo miyo mai bet ng'amo dhier. Koro ng'ato ka ng'ato nigi ng'ate. Ng'ato ka ng'ato nigi ng'etne. Koro ero uru kamano kapok i subscribe, comment, share.